Kojolo mar obila Gilbert Masengeli koro kone jong'anyo ni obi oluu chike mapacho kaendi ng'anyo magichano bago tich ang'wen mar jumani. Bendo lero ni bad migao no ikore mar chiwo arita makare ne oganda jo Kenya kinde ng'anyono mar rawere sani chano bago kendo motisi ni nane. Jafumbo marwa Eric Owenga ni kod ler mar wachni. Masengeli mayande omi thuolo mar telo ne obila mapacho ka e yo Kojolo nobedo kod romo moyiedhi mar poro wach gi jotend obila madito mapacho ka. Mae ne en romo mare mokwongo mar ng'eyo malong'o kendo bero ng'iyo kinde kod obila madito duto matiyo e bwoye. Romo ni kata kamano ne omiyo pek wach mar ng'anyo mago mosetimore thuru ka dweche ariyo mokalo kama hino margi ne giketo e wach ng'anyo ma ichano bago thuru ka tich ang'wen mabende otisi kaka nane kendo keto ne ikruok e yo mowinjore. Everybody, every Kenyan, as per the law, has liberty to demonstrate, picket, and assemble as per the law. And that one, each and everyone is very much aware. Romo mar Masengeli gi jotend obila ne en mare mokwongo to okawo apis e yo Kojolo juma mokalo. E ng'anyo mosekalo tulo osebedo kawuok kendo oganda yudo lal kama moko bende wito ngimagi. Kae Masengeli nowuoyo ne jong'anyo kama. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the constitution. Duol mar Masengeli e weche mag ng'anyo kata kamano nonenore kama obolore ma opogore kod kaka jotelo mamoko mag obila osebedo ka chiwo siem mager margi e wi ng'anyo. Kalore kod apisas mane oyuoro romono, romo bende ne otwak e wi midhiero mamoko ma osebedo ka nuro bad migao mar obila no kendo chwalo paro maliw kaka midhierogo inyalo rakruok godo mar medo chia makare mar obila e tiyo tijgi. Wach mar ng'anyo matich ang'wen no gie sani medo nyuolo paro ka kweth mamoko to kwede mokalo. We also appreciate the rest of the population for allowing peace to reign and the president to make changes. We finally appreciate the steps made by the president in resolving the crisis, including the introduction of a broad-based government to include members of the Lakeside region. Therefore, I'm calling upon the youths of this republic that let us give the president time so that he can work on what we call upon him to do so. Secondly, again, we want to call upon the president that as we stand here, we have some of our youths who were killed in the demonstration. We have some of them who got injured and are still in the hospitals. So as you promised Kenyans, let's ensure that you expedite the process of compensation to these people. Gimakoro irito neno en ka bende okenge ma apisas magarita kwe oketo gie sani duto mar thiro ng'anyo ma ichano e pacho tich ang'wen bende biro nyago lemo makare. Ero mare mokwongo kod apisas madito mag obila e thuru ka Ogai ma Kojolo mar obila Gilbert Masengeli koro owacho ne ohikre marakre kod midhiero duto mosebedo ka chando bar migarono ahinya to e weche mag arita kwe. Ka wenge dito gie sani koro ng'iyo tich ang'wen kuma oganda ochiko bag romo mag lamoro mar pingo sirikal. Eric Owenga, Ramogi TV, Embakasi, Nairobi County. Bas, mano kama